mag tuke en ni Harambee Starlets nodhi nyime gi ikruok ne tugo mar ariyo mar osiep e kindgi gi Algeria. Tugono ma igoyo e piny Algeria kinya Jumapil. E tugo mokwongo, Starlets nolo gonde 2-1 gi nyidendi ma Algeria. Starlets ema nokwongo loyo kokalo kuom Mwana Halima Adam. Kocha Beldin Odemba onyiso geno maduong' mar dhi loyo tugo ma kinya, kolero ni moko kuom gik mane ok gitimo e tugo mokwongo giseloso kendo gidhi yudo loch. Harambee Starlets yuro e tugoni mar osiep kaka yorno mar timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika ma ibago higa manyien e piny mar Morocco. We are very working hard for the best. We really need this win kwa sababu tuna prepare for the AFCON. Tunaenda compete, sio participate. We learned a lot from the first match, including off pitch, a lot of on pitch, and we've trained and we've worked on what didn't go well. We are hoping and we are going to give Kenyans a good game. We chose to play this friendly match because Algeria also qualified for the AFCON, so we are getting a taste of what to expect during the AFCON tournament, and so far so good. We just hope that we can keep on improving so that we can do well during the tournament.